Machiegni nyako Ramogi oro donje weche mag tuke kama alap ma Moi Stadium mantiere kaunti ma Kisumu ibiro ger manyien rang'eny mar CAF gi FIFA gedo ma ibiro tim gi sirkal mamalo kotudore kod sirkal mar kaunti ma Kisumu. Governor ma Kisumu Professor Peter Nyang'nyong'o nolero ni alabno biro bedo manyien kochopo dwe mar 7 higa mar 2024. Jatend migawo mar weche mag tuke Babuna Mwamba nolimo alap ma Moi kaachiel kod mano ma Kenyatta Stadium ma ibiro tigo e bago tuke mag Sirkal higa mar 2023 e kind jotugo ma higni piny higni 18. E kaunti mar Marsabit gedo mar alap maduong' e kaunti no bende dhi nyime ka geno nitiere ne obiro rumo kendo miyo jotugo mawuok e gwengego thuolo mar bago tuke mopogore opogore. But I think we'll have to cover. So at that regional level, we have determined that we will start by finishing what has stalled for many years. Tumalizane na hizi ambazo zimekwama. Tuzikwamue, wananchi wazitumie.